ma Suna Oruba Location Charles Owino go duonde piny ewi wach nyithindo matugo e bath aora Migori ma sani koro pong' bende ojiwo jonyuol mag nyithindogo mondo mi koro kik yiene nyithindogo sud machiegni gi aorano. Ouma wacho ni aorano sani opong' marach mokalo ma koro nyalo kata kelo thoe. Kambene ne owacho ni juma achiel mokalo ne nitiere nyathi moro ma jahigni 8 ma bende ne olalo ngimane e aorano ma bende owacho ni ok digiher kendo mondo mi ng'at machielo ochako olal ngimane e aorano kendo. Nitie nyathi manyicha pi otero mondo okwany mana mwalo Kabutu. Pi notere area ma Nyangugo kanyo. Koro wagombo ni ji ok onego bed ni dho pi. Nikech nyithindo wetene mane odhi kode to nokier kaka nokierno to pi omako oywa ywa dichiel. Koro mano incident manyalo timore e area mara mok agomb ni machalo kamano ochak onenre. Asa nyathi moro amora moyudo dho pi biro chune koro mondo wakaw action eka dang' wa save life mag ji. Jatend loch nangano ne owacho ni osefwenyo ni nitiere nyithindo ma koro iweyo kendo tugo e aorano. Kama bende ne owacho ni mano gima rach mokalo nimar oketo e andaki marach mokalo ngima mag nyithindogo. Kabende ne ogolo siem mager ne jok modak e alwora mar aora Migori mondo mi bende obed motang' nimar pino sani opong' kendo kata gin giwegi nyalo kelonegi tho. Koro jok moko to sike sike aora Migori kaka joluok rech, jok moko be dwaro tugo e dho pi kacha, jok moko be odak machiegni. Aora Migori opong' ma hatari ma biro tieko ji, koro ji osud mabor. Yeah, koro it is my request ni ji obed mabor gi aora Migori, sani pi opong'. Pigno rach, sama opong' kama orach, gi nyithi sikul ma moko iyudo kopong'o dho aora Migori kanyo.